Apisa mag obila ma Naivasha timo nonro wi nek ma jariemb taksi moro mayangore ni nyonegi ka ringre no yudi kowiti e kaunti ma Machakos. Kaluwore go kwach kich ma Machakos, ringre jalo moseyangi kaka Samuel Mwangi Njoroge ne oyudi e bungu moro e gweng' ma Kalama e apaya mawuok Atumani kadhi Mombasa tarik 5 madweni. Okwach kich kokadho kuom apisa mare kaunti ma Machakos Benedict Kigen oyango ni jariemb nyamburko no mane oseter ringre kar kano ringre ma Machakos level 5 ne oyudi gi adhonde wiye kod kuonde mamoko. Olero ni jaod jariembo noero nogolo lipot ni wuon pargi noyudo simu mane luonge tero jatuo moro e kathieth, kama bang'e to ne okoduogo, gino mano chuno mondo ter wach e tesend obila ma Naivasha tok rem yude. Nonro masani ni e lwet obila mag Naivasha. It is the fingerprints which identify this person. Na hiyo ni kazi yetu. Tukipata mtu mwili hatujui, hata ikiwa kwa maji, we normally take fingerprints. Alafu fingerprints inatuonyesha because an adult person lazima ameregister, lazima awe na kitambulisho. Unless kama sio citizen of Kenya. But he must have an identification. So ilitusaidia tukaenda mpaka kwa registrar of persons, tukatoa file yake, tukapata hata tukajua we knew hata mpaka kwao ndio tukapata hii details ya bibi yake. So ni kazi mzuri. No, there was no document at all. It is only the body we found. Minus everything. Nunguo tu alikuwa naye lakini hana karatasi yote. Hata simu hakuna. Hakuna. That is why nilichukua vidole. Lakini nguo zote alikuwa nazo. Nguo zote alikuwa nazo.